Dongruok mag tuke e pacho kae osekawo thuolo malach ka bende nitiere mathoth ma inyalo tim mondo mich ma rowerni nigodo odongi. Magi duto nyalo mana timore ka oket okenge makare mag gero pewe mag tuke ma opogore opogore. Boxers temo sana to ok ginyal dhi through nikech jotelo ma mbele ok nyal konyogi. Gin agina gin piny sate, gin piny sate. Chuora ose mobilize team ma kata sani okoch ji e stadium ka iluongo ni Lawrence Ochieng jaoko. To onge pogruok moneno, onge any change in our family. Nikech mondo ochulgi maber onge, gi suffer too much. Gi train, gi coach, gionge gik training, gimoro amora gionge go. Ng'ama mak badgi onge. Koro mano waywak ni jo Kenya otelnwa go, oyiere jotelo mabeyo manyalo konyowa kata mbele koka sports. Counties ma Nyanza osedok chien mokalo e weche mag tuke kata odoko ni sirkal mamalo to kod mago mag counties osebedo ka singo mar keto dongruok e weche mag pewe. Tugo mar adhula osemi mbi mokalo ka pewe duto ma igero gin mana mago mag adhula ka wi ji wil kod tuke mamoko kaka tennis, rugby, cricket to kod mamoko. Facilities ma wan ga go e Nyanza, eh, most counties, ok mana Nyanza kende, gin, gin football fields ma is easy to transform to rugby to, lakini mondo wayud tennis court, mondo wayud kuma ng'ato nyaka kete net matugi, ok ochuno ni nyaka obed perfect, lakini fields inago. Sani ang'e ni nitie jok matemo loso gi ei schools ma payo mana pap maber kasto keto net to nyithindo tugo, but de ber ka counties be konyo to gero facilities. Counties kaka mano ma Kisumu gero pap ma Jomo Kenyatta Stadium Mamboleo mana mar adhula. Siaya bende kotelnegi kod Gavana Colonel Rasanga dhi mbele kod gero alap ma Siaya ka tuke mamoko manyalo gero rowerni e higni mabiro onge pek mimiyo. Kaka wan jo dala to wan jo Lake Region, gima wabiro kwayo county governors wa gi members of parliament, watem wang'i ane kaka wanyalo kelo tugoni mondo odog mashin, mondo obi mashinani. Mashinani ema gima biro loko tugo mondo kila ng'ato oyud nafas mar tugo. Wan gi nyithindo mang'eny maonge tich, ya, to cricket ni biro kelo employment mar jok matindo. Tugo ok en mana adhula kende. Tuke thoth ka kwayo koro ichwalo ne sirikal ma counties mondo oger pewe mamoko. En kwayo marwa kaka eh, jo Homa Bay County mondo mi giger tuke mamoko bende kuonde minyalo tuge tuke mamoko mondo mi gitim ang'owa gi accommodate other talents mopogore kod football kende. Pacha maneno aneno ni stadium kigero to owinjore oriw tugo moro amora minyalo tug e iye kanyo, ok football kende, nyaka ng'wech, tuke mag ywago ajwa gini, ywa tol gini. Aneno ni mano ber mondo stadium oriw tugo moro amora. Rawere nikod mich mopogore opogore to keto lwasi makare en gino manyalo miyo mich mar oganda ketie rang'iny mamalo ka mathoth bende inyalo med timo to en mana makruok kendo kelo paro kanyakla. Koro sani wang' ji nya yawore ni wan gi potential in other sports other than athletics gi football. So watem encourage sports gi be in the schools, watem encourage sports gi the, in, the, in, the, in the counties, watem gero facilities mag sport ni be on top of other sports. Ka wan gi facilities gi nyithindo bo tugo. Thuolo nitiere mar yudo Dennis Oliech manyien, Collins Injera, Eliud Kipchoge, Rosemary Owino, Kennedy Obuya to kod mamoko, to duto chakore mana e chiwo thuolo ne nyithindo mondo ong'e mich margi kapod gitindo.